Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo jokenya mondo obed kanyachiel kendo rwak lokruok ma jatend piny William Ruto keto e tend migepe mage, kowacho ni Ruto oyiero joma biro tiyo kare ne Kenya. Gachagua omedo ni lokruok e tend migepe biro neno ni tich otiyore e yo makare. Gachagua ne loso e nyasi mar ik mar Susan Muthoni Wanjohi, ma en main karan mar jotend migepe Mercy Wanjau, kama bende nosome ote mar kuyo e lo jatend piny. Gachagua bende oseyo wach mar ketho mwandu kod tulo manotimre ng'anyo mamuol manobagi kod rowere. Gachagua nyiso jotend migepe moyier mondo oti matek tok ka osepuodhgi. I have seen many people, all sorts of analysts and newspaper people and commentators commenting about gains and losses. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. And for us as a region, we are very happy that Mercy adds our numbers. And we are very proud of our performance from a daughter of this region and her commitment to public service and assisting the president in the management of the affairs of this country.